erokamano ahinya Joyce Dwe mana kaka nwasingo mae kidieny mwayudo thuolo mar twak kod jowa mantiere counties mopogore opogore kendo chenro mar mbaka romo wami thuolo nikech an Nairobi ka ang'ami bende ote madonjo ka gi ka kendo ang' wabiro kata waluni gi achiel kachiel mano ka gitimore ka giwuok e counties mopogore opogore to sani wadhi ane Raila Beach e county ma Homa Bay potho awach ni Mombasa odong' mana matin tate Raila Beach Mombasa kiani do chako nani shikamoo koso marahaba kata kamano Raila Beach oyawore Homa Bay uchiewo machalo nade to kotene kotok mano ko kawuono mano mar rito nyithindo e kinde rusa kata e kinde ma gintiere yweyo ochal nade kind jonyuol jopuonj kaachiel koda ka jokanyo mane sectors mopogore opogore maneno ni gidak kendo gibedo e yo makare ka gintiere rusa. Ali Erokamano ahinya Cleophas Oluoch wachiwo makare county ma Homa Bay kandi mana kaka wacho no endo wabago twak okinyi ma kawuono kod jonyuol kaachiel kod jogo mantie sekta mar somo kod jogo eko mantie migepe mosebedo ka kendo ratiro mag nyithindo e county ma Homa Bay kandi ka wang'eyo ni sani endi skunde oselor kendo jopuonjre biro bedo dala kuom thuolo maromo dweche 2 ka skunde yawo ayanga pacho kandi kendo higa mar 2024 mano tarik 9 mar dwe machielo higa mar tarik 1 higa mabiro wang'eyo ni sani endi thoth skunde oselor kendo jopuonjre osedok pacho ka koro gichiwo thuolo ne jopuonjre ma jo klas 12 kod mago eko mantiere klas 8 kod mago mag jo grade 6 mondo koro ikre mar timo penj madongo ma higa ni endi kendo en rusa ma koro lach ahinya Cleophas masani koro wan ka kod jonyuol kaachiel kod jogo eko mantie sekta mar somo mwadago kod gi mbaka okinyi ma kawuono kalore kod twak modhigo nyime Ramogi TV mwang'eyo ni to ere kaka onego bed ni irito jopuonjre ma koro gibiro bedo dala e rusa malach machalo kama endi kendo wan ka kod jonyuol gi jogo eko mopogore opogore ma bedo thoro mar wach ma wan go okinyi ma kawuono kwang'eyo to en yo mage monego bed ni tiyo godo e rito nyithindo e sama koro gidok pacho ne rusa maduong' kama endi ma koro gibodok ayanga skunde e dwe mar 1 higa manyien achiel kachiel an ka kod jakom riwruok mar jonyuol e county ma Homa Bay kandi Julius Omuga mabiro chako nwa twak okinyi ma kawuono e yore go monego bed ni tiyo godo e rito nyithindo sama koro gin pacho e rusa maduong' kama endi kaka achiel kuom jogo eko mantie sekta mar somo kendo jakom mar riwruok mar jonyuol e county ma Homa Bay kandi jopuonjre chako dok dala odiochieng' manyoro kendo gibiro bedo dala kuom thuolo maromo dweche 2 kapok gidok e skul higa manyien en yore mag monego bed ni tiyo godo e rito nyithindo mondo ngimagi obed makare ka giikore madok e skunde higa manyien machiegni. Erokamano nyinga Julius Omuga an jakom mar Parents Association Homa Bay County. Adwa wacho kama en adieri ni wan gi rusa malach kochakore nyoro skunde moko oseloro nyoro moko dhi loro this week to gidhi nyaka tarik 9 dwe mar 1 en thuolo malach ma en gimoro dweche 2 gi nus kama ma nyithindo dhi bedo gi jonyuol dala to akwayo jonyuol duto te mondo oket arita maber ne nyithindgi seche ma gin dala. Yudo ka skul ka nyithindo nitiere jopuonj bedo gi nyithindo seche mang'eny seche 8 te janyuol ni jopuonj gi nyithindo to sani koro jonyuol dhi bedo gi nyithindo 24 hours pile. Akwayo jonyuol mondo kaw ting' makare mondo girit nyithindgi. Namba 1 nyithindo manyiri sana sani ok en sama jonyuol oro nyithindgi manyiri dhi limo weynigi wedegi nikech kuondgo onge ng'ama nyalo ritogi malong'o. Mar 2 sani ma nyithindo loro ok en sama nyithindo dhi bedo jotich ma jonyuol ma nyathi dwa chako tije ma ok onego bed notimo. Nyithindo uso gik moko e chirni, nyithindo timo gik magalagala matek mamondo gi kata ng'iyo bugegi. Sama rusa nitie en ni nyathi nyalo bedo oywe wiye otimo gik moko mitime dala matotindo kaka joma nyiri nyalo luoko sande ywecho gik pat kanyo. Nyithindo ma yawuoyi nyalo timo kit alwora makare ging'iyo jamni ging'iyo dala bedo maler to buk be nyaka ging'i. Akwa jonyuol mondo oket nyithindo bed gi timetable margi ma onego bed ni odiochieng' kikadhi ma kisomo buk gitim revision gik mane gisomo kata ginyalo medo somo mondo kik bed ni gilal makiaw skul to onge gima ging'eyo. Machielo ka nyithindo ma yawuoyi gin bende gitemo mondo jonyuol temo orogi mondo gidhi gilim wedegi. En gima ok ber nikech ka gidhi kuno to ginyalo donjo e grube moko magalagala manyalo monogi bedo gi ong'ala maber mar ngimagi mar somo. Koro kwa jonyuol duto te mondo bed ni kaw nyithindo e lwetgi gi make sure ni giritogi e yo maber korka somo gik ma gitimo to gi afya margi
bende ging'e maber. Erokamano. Kaka riwruok metelo mag jonyuol e kaunti kandi be e thuolo ma urade samo yalo weche mag somo be nitie okenge moko kata puonj moko muchiw ne jonyuol e yo monego bed ni gibedo nyithindo pacho ka gin dala koluwore kod weche miwacho okinyi ma kawuono kae be nitie puonj kata muchiw ne jonyuol mondo gine ni samo nyithindo dala ka to gi nyithindo gi yo makare ma ok nyal donjo e timbe moko manyalo rocho ngimagi. Adieri pok wabedo gi romo maduong' ahinya to e skunde ka jonyuol obedo gi burche to watemo ng'isogi nikech skul ka skul nigi jakom mar jonyuol. Koro watemo ng'isogi mondo gitem wuoyo gi jonyuolgi. Mar adek ne onge buche ma kaka sirikal nogolo secular, onge jonyuol maromo e skul. Koro kuom mano ne wawuoyo kodgi mokwongo gi mar ariyo nikech ng'eni buche mabedo e skul bedo ga official gibedo didek e higa. Koro mar adek ma koro gilore ni ne onge thuolo ma jonyuol nyalo rome. To kata kamano wan kaka Parents Association wadhi romo tarik 17 mar 11 Nairobi mane wadhi golo wach mwawacho gi kinde jonyuol te kamoro mama gintie. Kamano ahinya bende an ka kod achiel kuom jakanyo e riwruok moko mar piny owacho ma osebedo ka ng'iyo ratiro mag nyithindo e kaunti ma be kaendi ibiro chak gi nyingi ting'iso migawo mitiyone to kaka in achiel kuom jogo eko mosebedo ka kino ratiro mag nyithindo e Homa Bay kaendi anya to nyithindo ma pod dhi skul. Ere kaka onego bed ni irito nyithindo sama koro gin pacho nwang'e ni skul oselor e odiechieng' manyoro kendo nyithindo biro bedo dala kuom thuolo malach. Ere yo monego bed ni itiyogo mar keto ngima nyithindo gi obed makare e kinde ma gin pacho mok ngimagi orochore kapok gidok e skul higa manyien? Erokamano Ali. Nyinga iluongo ni Mary Ochieng'. Atiyo gi migawo ma ok mar piny owacho miluongo ni Child Fund. En thuolo malach ma wayudo holiday ne nyithindo kendo en gima ber. To gima lit kata gima chendo ahinya en ni e thuolo ma koro nyithindo ni dala ni gik mang'eny timore ne nyithindo. Kendo mano en gima chandowa ahinya kaka riwruok mar kedo ne ratiro mar nyithindo. Nikech kama nyathi onego bed ni oritie makare kendo yudo rit mowinjore mondo odong makare e kama ratiro ne bende irochoe. Mano en dala, home environment. Koro en kwayowa ne jonyuol duto te kata moro amora mantiere wang'i ni to nyathiwa kochiewo nyaka wang' odhi nindo gotieno en kanye to timo ang'o to en gi ng'ano gini. Ma bende thuolo makende ma wanyalo yudo mondo wawuo kod nyithindo mondo walos kindwa gi nyithindewa. Iyudo ka nyadi mang'eny janyuol kod nyathi ok giwinjre, chalo guok kod rombo, ok onego bed kamano. Ka janyuol odonjo to nyathi pondo, ka janyuol owuok to nyathi koro tawala, ok en gima ber. Koro akwayo mana jonyuol ni thuolo ma kod wan go malach ni Nyasaye omiwa mondo walos kinde, dich to wadich adier yore mag manyo ng'enyo makowa koni kod koni. To ka ok iloso kinde miwuoyo kod nyathini, sani sama wanyalo penjogie kaka ne skul en, sana ka ne nyathi mane boarding, wanyalo penjogie dwarogi, wanyalo penjogie gigo machandogi mondo gilos kodwa mondo wayud ni to nyathina ni en ang'o machande mamiyo kata samoro ne ok otimo maber e skul. Timo maber e skul kata timo marach nitiere gik makelo. Mae thuolo ma koro janyuol nyalo yudo mondo o discuss performance mar nyathi. Mar ariyo maduong' monego watim ma jonyuol mang'eny bende ok tim, iyudo ka kuonde moko nyithindo iluongo ni gin bosses to ok onego bed kamano. Nyathini onego bed ni sani wami gik magitimo, kik ketgi idol. Kech kiweye to obiro wuotha ka go swawo kumodhiye gi kumogike, kumochwanyore, kumoyude gik ma inye kaka nyathi manyako kata kaka nyathi mawuoyi, ok idhi ng'eyo. Waket ne nyithindo chenro kaka onego gitim, gik monego gitim onego amigi. Opogore ni en abuse mana nyathi. Nitiere responsibilities. Sani thuolo ma nyathi koro puonjore go gigo kaka odak. Nikech ngima ok en mar somo kende. Ngima en kata nyako puonjre ni to odak gi jomage to timo ang'o, ere kaka iyudo gik moko, ere kaka onyalo bedo ni owuoyo, ere kaka habits mage monego bed ni olan. Mago e thuolo ni ma koro janyuol ma e kindi mar puonjo nyathi nikech gigi ok puonjgi e skul. Skul ipuonje rieko man formal education. Koro janyuol ka janyuol kamoro amora ma intiere ng'ini dweche ariyo gi ng'eny ere gimidwa miyo nyithindo mondo otim. Wan gi puothe onyalo dhi konyi doyo, mano ok en child abuse. Kiwuok gi nyathini udhi doyo, idhi loso chiemo ma en bende biro chamo. Gik ma gichieme be ginyalo luoko, lepgi be ginyalo luoko. Mae sama ka in nyathi ma janyuol maber, miye kata maid be rusa odhiye. Thuol odhiye dalagi, odhiye embe, odhiye nenjre mondo nyithindo dong' olos tijegi. Nikech iyudo ka nyathi obet e skul okia kata luoko kata inawene. Okia kata luoko dis mochieme. Okia kata timo gimoro, kata tedo mana chae kende nyathi okia. Seche go ing'eni in emibiro bedo blamed
ni ok ipuonjo nyathi makare. Mogik ka tieko en ni wang'i gik ma nyithindo wang'iyo sana yor simo online. Nyithindo dhi online to kendo kuonde go giyude abuses mang'eny, iluongo ni online sexual abuse and exploitation. Giromo gi ji, gitudore gi ji e mbui ma puonjo gi weche maricho. Wang'i kata ka imiyo nyathi simo, ng'iya ni to kipindi mage moneno, chenro mage mong'iyo, mondo mi wa guide gi e yore gi duto te. Mary kapok awe adhir janyuol, wang'eyo ni Homa Bay County ka wan gi chandruok e weche mag moiw ki nyithindo matindo manyiri, wach mar gamo kute mag ayaki ma pod landore kind rowere kaachiel kod wach mar bembo mitimo ne nyithindo manyiri matindo. Sani gidok dala kuom thuolo ma dweche 2. Un kaka migepe mosebedo ka siro ratiro mag nyithindo manyiri Homa Bay County kaendi, e thuolo ni endi ang'o mudwa timo mar neno ni gik adek makwano gi koko medore Homa Bay ka sama koro nyithindo dhi yweyo pachoni? Mano to gima nikare Ali, gima duong' machandowa kan kuonde mwabete kaka jok mane gedo ratiro mag nyithindo en ni ere kaka wanyalo duoko chien moiw, medruok mag landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod gwandruok mag dhoudi. Gima duong' kaka child fund wang'iyo ni to ere kaka wanyalo puonjo jonyuol gimiluongo ni responsive parenting, mondo mi janyuol ong'e gima onego bed ni otimo ne nyathi. Nikech kata ka en janyuol madichuo onego bed ni wang'e adieri ni ka in gi nyako e ngimani, waritgi kendo wamigi rit makare, wamigi puonj makare, mondo mi kata kowuotho kuonde mowuothe ong'e ni owuotho gi ng'a, to kowuoyo gi ng'a to wacho gik kanye, orele to gik kanye, mondo mi obed ng'ama ong'eyo gima onego bed ni otim e sama onego tim, mondo bi odong nyathi mowinjore. Kata nyathi madichuo ka in godo, nyadi mang'eny ji paro ni nikech nyathi madichuo ok mag ich koro gin gionge gi ageta. Nyathi madichuo ni be ni matek nikech ka kiny oyudo mama moro make kata somo kodhi somo, wapuonj gi duto te, wabed kod kwe udi, kech ot ma kwe nitie ma nyathi neno chenro maber mar dongruok. Ot ma koko ng'enye, nyathi kodongo environment no en bende obiro bedo violent. Kod weche mag hera, wapuonj nyithindo e gik mowinjore e weche mag sex. Nekech sex education ni ene mosebedo ko oaonge kode e yore mang'eny, nyadi mang'eny janyuol ok dwa puonjo nyathi kaluwore gi age mar nyathi. King'e ni nyathi ni osedongo e chopo stage miluongo ni adolescence, osedongo dende dwaro ni odwani owinjo ka dende dwaro ni oriwre kod wadgi. En puonj makare monego wami nyathi ni e sache ma gino timore neno odongo en gima ber to ok en oikore mar timo gima kamano. Cleophas kapok aduogo ir achiel kachiel mondo idhi kod nyime gi twak ma kamano, we wakawe paro mar achiel kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay County kalo kod twak madhigo nyime. Ibiro nyisowa nyingi ne ng'ato, iwinjo ka thothne kelo jonyuol mondo nene nyithindo girito yo makare sama koro gin pacho nindi. Kaka achiel kuom jonyuol Homa Bay ka, ang'o minyalo nyiso jonyuol weteni sama koro un kod nyithindu oseduogo e pacho bang' ka oseloro skunde kuom thuolo mar dweche 2 sani endi machiegni? Erokamano Ali, an Tomboya, an achiel kuom jonyuol ma bende sani koro wa mor kabisa nikech nyithindo ne wasebedo ka waonge go kuom dweche mosekalo ka gin e skunde. To nikech koro sani nyithindo duogo pacho, kaka janyuol akwayo jonyuol wetena ni e kinde ma nyithindo biro ni, jonyuol wetewa moko ni kod weche mopogore. Jomoko neno ni nyithindo koro kobiro giduogo dala sani nyithindo dwa dhi chiemo mang'eny, mane wasiwasi ma jonyuol wetewa moko koro nitiere godo. Ginano ni nyithindo koro biro, koro garama dwa medre. Kik waluor garama ni nikech nyithindo gi gin nyithindewa. Onge kuma wanyalo tero gi, nyaka wan mwaritgi, nyaka wan mwamigi chiemo, wamirgi arita mowinjore. Adwa wacho ne jonyuol wetena ni e kinde machalo kod magi wang'eyo ni Disemba dweche 2 gi bathego gin thuolo malach kabisa. Mibiro yudo ni nyathi biro donje weche moko mopogore kaluwore gi thuolo ma entiere godo dala. Sani endi nyithindo dwa bedo kodwa, kendo wakwayo kaka jonyuol ni mondo nyithindo gi wamigi tich, wayud gik mwanyalo miyogi mondo gitim mag pacho. Watergi e puothe, ka puothe nitiere kik puodho yugno to nyathi obet neno sim, nyathi obet neno TV e kinde ma entiere rusa. Wami nyithindo gi tich mondo gin bende giyud ka gibedo ka gidongo ka gin nyithindo ma responsible e society. Nikech ka waweya to nyathi kiny kia kata ni nyathi madichuo onego bed ni nyalo beto dala, nyathi manyako onego bed ni nyalo luoko san, to nyalo tedo machalo nade. Koro kaka janyuol wakaw thuolo ni mondo wakaw nyithindo gi wami
rit mowinjore. Machielo en ni nyithindogi nyaka wanyisgi yor Nyasaye, watergi e kanisa. E sama chalo kama kanisni akwayo ni mondo mi gibed gi programs ma ginyalo kete nyithindogi mondo ketgi gibed kamoro achiel. Uru kamano. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, winjo achiel kachiel ka wanago mbaka kod jonyuol kaachiel kod jokanye sekta mar somo kaluwore kod twak modhigo nyime mar ng'iyo kaka yo minyalo rit godo nyithindo e sama koro gin pacho bang' kane oselor skunde ma thuolo malach ahinya nyaka tarik 9 dwe mar achiel higa manyien. Ka ok kamano Cleophas, abiro weyi mondo idhi nyime kod twak ma kamano kaluwore kod welo ma en go e studio kanyo endo, ka wan to wabiro dhi nyime kod luwo weche manyien ma kawuono wan godo e kaunti ma Homabay kandi. Cleophas. Agoni erokamano.